kendo bro bedo ka chopo e nyim Senate. Iyo ni maduong' ma midega wach ne jopiny en ni public participation nyaka bed gimiluongo ni qualitative gi quantitative. Ing'iyo namba umotime miyo nafas mar public participation mano quantitative. Kaso kendo ing'iyo quality ni to iye kanyo bokelie gima otegno minyalo wachi en giminyalo wuoye mano qualitative aspect mar public participation. Koro sama ne jogi odhi 290 constituencies ne gitimo quantitative to qualitative ma chik osewacho kendo nitie doho noseng'ado bura ni sama itimo public participation nyaka irang the qualitative aspect mare en pek mane mimiyo jopiny mondo wuoye. Koro sama ikawo motion achiel ng'ama osiayo ne Gachagua ni ikawo gik mowacho emitero ne jopiny to kara kor Gachagua koni ni en duoko mare to ni kure manyiso ni kata kane bunge dwa timo public participation malong'o no ken Gachagua wacho ni aringa tero response mare onego bed ni bunge ema luongo luonge to miye nafas ni mae motion mosekeli motion ni osepitisha sama gikale ji 290 cha to wadwa timo public participation wadwaro duoko mari e kila ground ka ground mar motion ni mondo water ne jopiny bende mondo rangi gima owach ni donjni godo gi duoko mari. Koro gima dhi ne jopiny en gima Mutuse wacho gi duoko mar Gachagua tiketo jopiny kumoro achiel mondo wuoye wach no mane public participation meeting e constituency to kinyalo wacho ni nikech nokelo duoko mare nyoro godhiambo koro en chik ok odewo ok onego bed ni chik rango kore. Chik chalo pand jakisi ong'ado mbele to ong'ado chien en msumeno ok kaber ne jachik ng'ama prosecute onego bed nyaka maber ne ng'ama donjne. Koro Gachagua kata gi rach morach godo no ichando ka support en bende en mana dhano nyaka miye nafas ma miye fair opportunity nafas makare mondo en bende winje duoko mare manyiso ni gisani ok nyal bet ni wacho no tim public participation to duoko mar Gachagua jopiny no komi to bende ok nyal wacho ni gigi nitie public domain. Oken ratiro mar ng'ama timo prosecution mondo wach ni gigo bung'e gi ang'eya sami se wuok ni timo public participation nikech kata motion ni bende ne ti public domain ji nong'e ang'eya nosekel motion ni bunge but sama ini wuok kaka bunge idwa dhi ir jopiny idwa ni mondo jopiny ogol pachgi e wach ni migi gimodonjne godo Gachagua ondik piny migi duoko mar Gachagua ondik piny kaso ket jopiny odhi rom kumoro kuma ji time bura no mondo giwinj gima wadonjne godo Gachagua to giwinj duoko mar Gachagua kaso jopiny bende wach ni to wanto kaka wanene gik modonjne godo gi magini kare wapitisha ogole oko kasto giwarango bende duoko mar Gachagua kelo kaendi bende wang'iyo kaka odonjne wang'iyo kaka duoko wawacho ni kaendi to angne yie koromo ok waneno ni ogole oko. Koro japiny sama wuoyo owuoyo gi point kotegno ok ng'ama wuoyo kaluwore gi rumors